ng'ikruok. Okay, mach ma osebedo ka wang'o chiro ma Toi nochakore 2007 e post election violence. Kane chiro wang' to 2008 nwabet mokwati 2009 ne waduoge chiro kendo riwruok moko mar piny owacho no okonyowa gi mabati gi yien bane wachako gero chiro. Tok gedo chako ohala ne tek, ne wakao loan. Kane wakao loan ne wachako waduogo ge ohala ba wadhi mbele maber. Kachopo last year 2023 dwe mar auchiel kendo mach ochako muoch bo wang'o chiro Toi. Kano wang'o chiro Toi, jakom Raila Amolo Odinga nobiro bokonyowa ba kendo ne wachako ngima gi kanyo. Kendo kano chopo higa ni 2024 chieng' ngeso gokinyi kendo chiro chako wang'. To wasewinjo matek moloyo an koro mar adek ka gige osebedo ka wang', ikao loan dhi, ichaki ikao savings magi mitime chiro bende ikete ohala wang'. Wasewinjo matek and for the first time joma timo counseling obiro Toi gi tent kendo gigo kambi e chuny chiro ma Toi tawuoro ni line opong' to chuny ji lit.